mawazo. Aput marango rang'eny mag somo michiwe pachoka mano Lumubora Working Group koro wacho ni chenro mag somo ok dhi makare pachoka ka gidwaro mondo piny owacho oket maino e reyo kendo keto kare chenro mag somo. Kane giromo kod jofwambo Lumubora wacho ni kit somo ma pachoka onge kod lai makare matayo somo kochakore skunde mag primar nyaka kuonde tiegruok mamalo. Bende gidwaro ni piny owacho omedo omenda ne migawo mar somo mondo okonye chiwo somo maromre ne jopuonjre duto pachoka. Giseyo chenro manyien mar chiwo omenda mag somo ne jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mamalo ka giwacho ni chenro no biro tuono jopuonjre mathoth thuolo mar timo kos ma gidwaro. The most fundamental sector, which actually is a foundation of our nation, does not have a clear, comprehensive policy. And because of that, we also don't have a clear, comprehensive philosophy to guide our education. And this explains why it's often difficult to identify a Kenyan in terms of who we are. Tiegruok mag jopuonj to gi kaka ikawogi gibedo recruited kendo kaka ichulogi gi kaka idoyogi med konygi nikech ing'eni japuonj kosedhi nochako puonjo to bende dwarore ni imiye thuolo mondo mi otimo ni upgrade or continuous professional development. Wakoni gino onengo beni wang'iyo matut zaidi nikech ma to en nyanondro manosetim kata gi Africa Union making'iyo strategy mar Africa mangima mar somo gikoni namba 1 en professional development mar teachers. Chopo kuma koro ntie courses moko ma nyathi ok nyakawo ok nikech noremo penj kata marks gi ok oromo lakini bei koro chuno nyathi manyalo timo kata course moko kaka medicine kata law chune koro manyo course moko kaka anthropology nikech koro kanyema ofuke ochope. Koro machuok gi neno na ni the new funding model kadebe to do duoke chien mondi oduoke mesa ji obed piny ji olos kendo. Kawadonje